Nyakwara Mogi Ajuang, ageno ni bedo gi odiochieng' makare. Kaka wuono adwa nanyisi ni antie kaunti mar Siaya, Bondo, gweng' moro miluongo ni Gombe. Odiochieng' ma kawuono an gi japur miluongo ni Wycliffe Ojala. Wycliffe Ojala en japur man gi lony korka pith mar olemo. En golemo mopogore opogore, en gi machunga, en gi rabolo, en gi maembe, en gi gi cha kisungu wacho pomegranate, en gi fruit aina no. In bise neno fruit aina no kanie gweng', Omiyo kamora mora ma intie janeno marwa yena mondo akaw kinde marwa kie chenro mar jumani kaka pile lungani Alori nyaka Black machiegni. Akoro daher ni fulrinwa inyiswa nyingi, ang'o ma kawuono wadwa puonjo jopiny, kit olemo mane ma kawuono wawuoyo. Nyinga Wycliffe Ojala Kuyo, an japur olembe mawuok Siaya County, Bondo Sub County, Sakwa South Location, Migwena West Sub Location, Gombe Village. Koro an japur mar olembe duto asetemo mondo atimgi, to gin olembe ma kisani, gin olembe ma grafted, matiende ni gin olembe ma bang' higa 2 gi nus kapidhe asechako tere e chiro kendo ji nyalo chame. Mane pogruok gi olembe mamoko nikech moko kawo 5-10 years, to magi to 2.5 years, dweche 30 to magi oikre. To nengo gi ber malo moko ka. Kari ka aneno ka in golemo mopogore opogore. Ang'o mano mi paro mar pidho olemo mar machunga? Paro mano nobiro 2019 kane corona owuok. To nokoni jodongo mane corona kik koro donjo kata e kanisa. Gin gibedo abeda mier. Koro kanye mana paro to ang' nabeda beda kae, nabeda beda nade, kech by then hika nose romo 70. Koro wawacho ni bet dala taro watimi gimoro madimi wabed active dala. Koro wachako pidhogi. Bende ne ok ang'eyo ni ka ja corona biro dwaro mondo cham fruits kaka lemons an go kaeni. Lemons ogo chiemb ja corona kabisa. Koro kana achako mago to koro ne achien to kayudo koro fruits koro chakre kendo joma tuo koro biro. Kata sani joma tuo no omiyo prescription osiptal mondo ocham olembe, an man kod olembe. Koro ng'ata ma tuo ka onyalo biro mondo oyud olembe. Ere kaka iiko lo kata kaka japur onego bed ni iiko lo kapok ochako kit pith mar olemo? Iko lo mokwongo en inyalo puro to be inyalo mna kunyo buche. Kise kunyo buche kata en ei lum kamano tilose maber, to kise pidhogi, sami pidhogi dwani pidhogi chieng' ok ipidhogi koth. Koro gi harden. Koro ka koth biro to koro gidongo maber mapiyo piyo. Koro an kana achako to ne ok apuro, ne abeta alwora to bas achako mna kunyo bur. Bugo mar machunga kaber to nego bed ni size ne bedo marom nade? Bura kunyo fut 2 by fut 2. Lach ni fut 2, tut ni fut 2, en fut 2 by fut 2 by fut 2. Kase kunyo takawo lo mamalo, tariwo gi manyiwa matin, taketo tabasa pidhe. Fruits mokwongo, seedlings mokwongo, nagolo Machakos. Nikech Pixie ne onge ga koni mainly. Koro nagolo Machakos. Ne wan gosiepwa ma Machakos mane oro nwa Pixie mwabiro mwapidho. Ndalo no Pixie achiel ne en na siling 300. Sani koro ok diyude gi 300, osedhi malo kabisa. Koro mane kaka ne wayudo mwachako godo. Mawembe be ne wachako godo, koro achien to koro kobiro to nyiso ka koro wanyalo chako graft gi kod budding. Matini koro sani ok wadog Machakos. Koro from farm mara ni, farm mapok otimo nyalo yudo. Koro ma miluongo ni mother plant. Koro inyalo kawo magi tichwowe malmao tiyudo fruit ni.
Erokamano. Gin ber mage ma in kaka japur e kinde ni inya wacho ni iseyudo chakre ni chak pidho olemo mar machunga nikech kari kae be aneno wan gi kidienje mang'eny idhi nyisowa. Ber maseneno en ni mokwongo okipabisi adich kaneno gi tadich kata odhiambo kaponi aonge kaka sandi koro onge korona ka wuotho oko to kaduogo to koro anyalo wuothoga koro amor ka wuotho e puodho koro anena fruits go eko gichalo maua koro amor kaneno gi kata kapok nchak gichako nyak to koro sani ka gisechako nyak to koro ang'e ni koro chiemo be nitie to pesa be nitie koro wachamo gi kendo pile pile wachamo gi any meal mwachamo to wachamo gi obed breakfast obed lunch obed supper kwa chiemo to fruits nyaka bedie koro gima timre ni nitie nyaka mi manyiwa mar ariyo oluoro buya oluoro buya koro iwacho ni hygiene nyaka bedie matien moloyo tie machunga ok odwar gimoni buya mawembe tinyalo bet abeta to tie machunga to buya oluoro chafu to gi pi be anyalo miye kata 5 liters in a week 5 liters in a week amiye to koro sudoga mos ok odwar pi mang'eny adier machunga dwaro pi matin kata mana ka ndalo ma koth ng'eny to ok oter maber ok odwar cold weather mama omiyo aparo ni northeastern koro nyatimo maber malo kata ka nikech koni kaka pixi mineno gi pixi gi pod nitie nyaka wagone yath mar koyo bira mwagone nyanya cha nyaka wagone pixi gi eki gin delicate gidwa chalo nyanya koro nyaka wagone gi mageng'o koyo kwase gogi mano to koro mna lere mwarite godo tiende bedo maler to kendo bende watimo ni pruning tiende ni ok onego bed ni oyugno ahinya make sure ni chieng' obiro modonjo e chunye kaka mae koro king'iyo ma tineno ka chunye kae ni thuolo chieng' nyalo malo madonjo e chunye koro kwasetimone mago to gi kute gi ma wanyalo ginene wanyalo ng'iyo kit kudni mantie kudni ka kudni ni kod thieth mar opogore koro kudni wang'i dwaro yath mopogore gi manto bas waneno kaka wanyalo time to dhi mbele nikech iwuoyo wach tuoche ma bende samoro hinyo ni machunga iwacho ni aina ni hinyo machunga gin ang'o ma in iwuon kaka japur itemo timo mondo kik gihiny ni machunga? Olemo moyudo tuo samoro chakre mane chakruokne ok inyal rito mondo oyud tuo sama oseyudo tuo to koro osemana kethre koro chakre kaka mae ni boyudo ka nitie gik moko machalo kute magi gin kaka aphids koro mae kisechako neno kapok o affect olemo tichako thiedho gi chon ing'eng'e it olemo kata kapok olemo wuon oikre magi nyalo neno gi chon to koro ichako kedo kodgi mana chon mak mani gin stubborn moloyo ka chieng' ng'eny nikech koni chieng' ng'eny sama chieng' ng'eny to gin very stubborn kendo ok girum piyo to ka koth chwe tigogi yadhe go eko to be iluoko gi aluoka to gidhi maber. Olemo gi en diriye higa dwe mar 4 en very ready kod dwe mar 11 dwe mar 11 to gi dwe mar 4 to gima unique kod olemo ni iwacho mana kama en e pik tibiro yudo ka onge samang' yudo ka tiend olemo ni nono maonge olemo en kata kiwuotho kinde duto kiwuotho to boyudo ka iyudo gi achiel ma koro inyalo chamo iwuon to mar chiro chande to en dwe mar 4 gi dwe mar 11. Erokamano. Kor lwasi mane maber gi kit olemo mar machunga? En koth matin ok koth mang'eny momiyo mar around dwe mar 11 ber kabisa nikech korwa koni koth mar opon
tin ga koro olemo manyak gi kodhopon ok oyud koth mang'eny koro ber moloyo olemo madak e chiri sani kaka sani olemo ma onyak sani gin olemo ma noyudo oro matin dwe mar 1 kod dwe mar 2 ni kata dwe mar 12 matin koro odwaro warm climate ok odware koth mang'eny ok odwar ng'ich ahinya. Spacing mar machunga wachni yien achiel gi nyawadgi ka ber to onego bed ni bed adi? Spacing mar machunga onego bed meters 6 square. King'iyo mekagi ibiro yudo ka moko nitie minyalo yudo ka nitie makosa nikech nachako. Koro magi pod ne an e learning process. Sani koro kapidho gi tabiro keto meters 6 by meters 6. Mita 6 inyago ndama 6 madongo dongo square tiketogi mondo kik giriwre. Kaponi itgi biro riwre bad mae gi bad macho makre to mano koro production biro bedo poor kod quality be biro kethre. Erokamano ahinya. Gin kidienje di mag machunga ma wan go kari kae? Kae an kod gi 4. An kod Pixie Orange, an kod Valencia, an kod Washington, to an kod moro kacha ni Maniola. Maniola an gi tielo achiel kende. En kendo nyak kabisa. En olo pesa. Omi iluongo ni Maniola. En tielo achiel kende ibiro nene kacha. To mit, nyithindo bohere. Nyikwaya kubiro tukure magaringo gidhiye. Yien achiel mar olemo pok abedo kod very good experience. Nikech pod an e that process. To kaka nene onyalo bedo kata 3,000 kuom yien achiel. Nikech kipidhe the first year higa mokwongo mikwongo ibo yudo ka ogolo kata 100 gi wiye kata 300 ma 3,000 kuom tielo achiel. Chiro kata market masani chalo nade mar olemo mar machunga? Chiro mar machunga kwawo in general to theko. Moloyo Pixie to theko kabisa nikech Pixie ing'iewe gi ng'ama ong'eye to bende ichame gi ng'ama ong'eye. Ji mang'eny ok ong'e Pixie. Kata kiwacho ni Pixie orange to Pixie orange te mane en okiaye. Koro mana taste mare sama osechame eko biro ng'eyo ni ma en Pixie. Koro chich gi theko nikech an man kode. Erokamano. Nyakwara gi Ajwang' watieko kidieny mokwongo. Wadwa kawo dakika moko machuok wadhi e yweyo aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Ma en Injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye. Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa Injili makelo ngima. Okidwa koso Injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Dana, odiochieng' ma in ibiro ng'e adier, akia ang'o ma biro timre chieng' no. Intie gi yie mang'eny ahinya kuom pari gi Rajiv. An akia kata gima pari kale sani. Nikech kaka niti nigi ratiro mar gimoro amora, en bende nigi ratirono.
ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo janeno marwe kidieny mar ariyo kaka wuono adwa na pari ni antie county mar Siaya Bondo village miluongo ni Gombe. Odicheng maka wuono an gi japur man gi lony korka pith mar olemo miluongo ni Weekly. To nikech kane wadhi e yweyo mokwongo na nyisi kit machunga mane wan godo mane en Pixie. Gisanie wan gi kidieny mopogore. Achiel kuomgi en Washington, to thothne jomoko luongo ni Washington DC. Mae e Washington, machunga miluongo ni Washington. Koro e kidieny ni wadwa nyiso varieties mopogore gi mondo ing'e kaka in be samoro kinyadhi e chiro ting'iewo olemo ting'eyo ni kawuono ni taneno ka chamo Washington DC, kawuono ni aneno ka chamo Pixie, kawuono ni aneno ka chamo moro chiluongo nang'o Valencia, to moro be nitie kayo ni Maniola. Koro manyama Maniola nikech Maniola ni olo pesa. Erokamano. Koro ni wacho niya DC pogruok mane malich ahinya mantie kind DC, Pixie, Valencia gi Maniola. Washington dongo eno dongo to en gi pende mae outwide sign buyudo ka en gi pende kidwa ng'eye kapo ni ng'ama ok ong'eye tibuyudo ka en gi pende to ng'eny gi pie iye to mit to Pixie to tindo to mit en ok odongo kama Pixie koromo kama en Pixie ma abnormal koro mae te Washington matindo tieni nyaka beno remo gimoro apan king'ibo no aka Washington chalo kar kaini en odongo en ogo nengo ne kende en kata ka igo ne ng'ato kata ng'ato siling kata 30 machunga achiel ng'ato kawa nikech size no iro kendo kata ka uchieme mesa tachiel kende king'ado to romo ji duto chame mesa koro mano Washington. Wan kod Valencia ni mane tukwa kar kae. Valencia ni en gi sukari mang'eny kendo ki chame to mit en kendo yudo ka another advantage kode onyak mang'eny. Tiel achiel inya yudo kogolo ni kata double Washington to mit ji ohere. Packing bende ok en bulky kipake tiro kober kaka mae to semana chiek. Koro en to Valencia en onge pende man is the difference macha nigi pende ma onge pende. Okay, ma Valencia. Mano Valencia. Ma Valencia. Kaito kendo variety moro nitie koni Maniola. Ni wacho ni olo pesa. Olo pesa. En onyak mang'eny kabisa. Kendo en kosenyak ok obed madongo en otindo to yom kinene to chalo Sandra to ken Sandra chalo Sandra to ken Sandra Maniola ok ochuno ni bed gi pale en gima inya poka kama kaka ipoko Sandra kata Chenza Joshua luongo ni Chenza. Koro Maniola be ipoka ka ng'a poko Sandra ani puodho jowa koro bilbe mondi biline kako mit ojisa japuro insana bil kika wach ni mae Maniola. Koro yiena ni monda bil wa confirm eni wacho ni en gi pi mang'eny be en gi pi mang'eny ano Maniola omit koro ola pesa neno kako chalo easy pill Koro wasewuoyo Maniola, wawuoyo Valencia, wawuoyo Pixie, wawuoyo Washington DC. There are four. Those are the different varieties mine godo kari. Yeah.
Koro mana lemon emodong. Wadong gi lemon. Mabe mwatimo ne grafting gini. Yeah, lemon emichumo. Gima giduto. Gima chunga gite. Okay, we wadhi wano nyaka lemon. Koro ni wacho ni kuma wantie gi ndimni, ni wacho ni ndimni e mother plant. Mame ikaw kothe tipidho, kisepidho to koro ikaw maniola irwake, ikaw Washington irwake, ikaw Valencia irwake, ikaw Pixie irwake. Manyiso ni ene michomo kode machunga moko. Machunga te ichomo gima. Haya, uwinjo. Ok ni ochuno nyaka koro wariti ni machungo ka wigni turi. Sani piny olony, wadhi digital. To gima lich en japur be dwaro ni kosetiyo matek, pesa moro matin be nyaka duoke ofuke. Emomiyo watimo gima kisungu dengo ni grafting kata chomo. Wachomo ndim gi machunga. Koro in king'iyo tiwinjo ka bang' higni 2 karach. 2 dongo romo. 2 gi nus. Bang' 2.5 years to wan golemo to japur kosekelo lemo mo use chiro. To yude nyagire moro machak miye moral mar dok e puodho. To nikech lok riambi bang' higni 2 kendo gi nus japur yudo gimoro. Donge manen ba. Aya, kwa dhi ka watieko, daher ng'eyo ni gin pek mage, midhiero mage kata challenges mage ma in kaka japur iseyudo kinde misebedo kipidho lemon? Pek maseyudo en identification mag tuoche. Mano mokwongo. Mar ariyo, nikech tuoche gi iyudo ka ji mang'eny ok ong'egi. Koro ibono mana ka production ema hinyre. Koro kiluongo ng'ato mondo obi okonyi mondo okonyi, to biro moko be wayudo ni kara tuo to mana chiemo, nutrition. Koro moko wayudo nutrition kare manene machunga koso, emomiyo ni neno kothoga. Koro kimiye chiemo miye manyiwa maber sama owinjore, tino ka tuoche go lal. Machielo man godo malich en labor. Thurwa kae labor onge. Molo ka koro sama koro wawuoyo kane, to nitie gold mine around. Ji duto, gweng' duto ji oringo dhi e gold. Koro ok iyud joma nyalo konyi tich kata ikri kod pesa. Mar adek en pi. Thurwa kae koth onge. Koro nyaka waikra aika ma pi, nyaka wabed gi pi moro mwaloso kamoro mwayude pi mwanyalo miyo go gigi pi seche madwarre. Machunga ok dwa pi mang'eny lakini nitie seche modware pi. Koro nyaka wabed kaka dwa miye pi. Koro challenge en pino ero, en labor, to en kod identification mag tuoche. Erokamano. Gi kinde ma wantiere go ni, akia ka bende seyudo kony moro amora koya e county government? Kony pok ayudo, lakini an gosiepe manie county government. Giselima, awacho ni mano be mana kony. Ka gilima, ma gikonya identify tuo, to mano be gise mana konya. To pok ayudo kony moro momiya, to en mana kony moket e wiya. Erokamano. Wawacho ni sani nitiere skunde mang'eny ma bende ji timo agriculture e tiegruok koni. Akia ka samoro bende nitie jogo mosebiro kari kae kaka wawacho ni nyithindo masomo kata joma nie skul somo mondo giti ka gikori kae kaka demo farm. Nitie dalana kae osebedo field school mar agriculture. Ma kata jogweng' biro to chokre tipuonjogi general agriculture. Aka fruits bende included. Koro ji mang'eny bose akae mose dhi mochako pidho magi, mamoko be koro biro geno bro yudo gimoro. Koro ji osebiro, skunde bende nitie, mosebiro, moko be jopuonj mabiro to wacho ni karaka monyalo biro kele nyithindo. Erokamano. Koro ka wadhi ka watieko, samoro nitie ng'at ma bro neno chenro ni to dwa gombo kata doher no manyi mondo ikonye. Samoro nitie jogo mosetemo, dong'ine nitie joma temo to chunygi ol piyo, to samoro en magi moro matin manokotimo maber. Koro inyalo konyowa gi namba ni kata kaka ng'ato nyatudre kodi mondo oyud kony. An gi nembni 2.
an gi 07 an gi 07 056 723 73 07 056 723 73 kata 0714 05 77 4 33 Parting shot ka watieko wach mane ma in godo ne janeno odiochieng' ma kawuono. Wach ma daher bedo godo janeno en ni tich maber ka ji otime, not ka ng'ato time. Market ok dwar gi ng'ato achiel. Ka ji otimo gini e kor gweng', koro wadhi cooperative way. Mane ka market nitie, kigo simu Nairobi, to ng'ato nyalo wuok Nairobi gi kanta kata lori, to biro to koro choko gigi e kor gweng'. To an ng'ato achiel, to samoro pick up kende madipo ka apong'o. To pick up koa Nairobi ni biro kae ok en cost effective. Koro daher mondo jogweng' koyie to gidonji e agribusiness. Ka gisedonje, market nitie, nikech olemo ni dware to onge. Kata mana Kakamega, Uganda, actually moloyo Pixie Orange wuok mana Makueni kod Machakos. Michamo koni wuok mana kuro kabiro koni. Samo chako lose, ndalo moya waweno wuok Uganda karo Uganda buonge. Matieni koro wakwa los maber to biro dhi nyaka Uganda. Koro market nitie. Joma tiye maonge. Koro daher mondo ji duto in the community ji join. Kata kero tiel 10, ng'ato kero tiel 2, ng'ato keto 100, ng'ato keto 300, to kang' wariwogi to wapong'o lori. Koro aneno kosetire moromo. Tire kabisa. Tire kama. Sama wasekeyo kama. Watimo nang'o? Itero gi chiro mane? To ere kaka bei makae opogoro gi mar chiro? Kwase harvest gi kama, to koro watemo dwaro joma nie chiro, joma dwa kata waro. Koro seche moko tij moko manyalo biro e farm mondo wamegi. To wayudo ka samoro en asara ki compare gi kaka ing'iewo yath gi tich mar puodho, doyo, giri, labor te kabisa. Koro iyudo ka ng'ato dwaro en jomobiro go, iyudo ka ng'ato dwaro ni miye machunga kama maybe achiel imiye kata 3 for 20. En ting'eno kidhi e chiro ni luwe chiro ni dwa dhi ng'iewo kipenjo tini bro yudo kama ni ng'ato uso kata 30, ento dwa ni miye 3 for 20. Koro yudo ka en ochandwa kabisa, chiro tagwa kabisa. Koro ibo yudo ka samoro ng'ato biro ming'iewo achiel ting'en koseikore to achiel no ber ahinya. Koro ibro yudo ka ng'at mani samoro wanyalo uso ni ng'ato 15, 20 samoro gineno ka gidwa ywak. To moloyo kaka magi Pixie tiyudo ka onego bed ni wauso ni kata ji 3, gidwaro ni wauso ni ji 3 for 20. Ento samoro dhi uso achiel kende 20. Koro wayudo ka en a big loss. To nikech market pod tin kuomwa, koro mane machandowa kabisa. Koro yudo ka seche moko we sell them e nengo ma yudo kidhi asara. Koro pod wagombo ni kadwa yuda better market. Makoro kwa ji ong'eyo ni machungi nyalo yud. Koro kata kitero bondo ting'e ni use nengo ma chalo kamae. Kendo gi another thing ma en a problem nikech transportation. Koro ibro wacho kara ng'ato kobiro to akawa but iuso at a throwaway price. Nikech kipani uso 3 for 20, iusa te ywak. Pesa choko duog. Yes, pesa che iyudo kok duog. Koro wacha ni ka chieng' na biro ka ng'ama dwa wero. To ka iywagora ahinya mondo in be kik iyud lal.
bei mane mineno kowinjore ka ng'iepo gi kae? Ki ng'iepo gi kae, pixi gi wayudo ka ji moko ber, otemo understand matin kech bende waywagore nigi nwadhi at a loss. Koro inyalo yudo ka ji moko nitie moseyie kawe at 10 shillings kuom achiel. Kech bende koro mano jachiemo ouse kamano. To ji moko bende yudo ka gichako ng'eyo matin kendo joma osebile moyudo no mit, to koro nyowa yudo ka koro gihere. Koro kata wachna kelna machunga matin mamit chande, kata ka en expensive but omit, but giduto gimit. Giduto gimit, gibeyo. Koro market ema pod en a bit of a problem. Machandowa koro to be waneno ni wadwa ni wapidh jothurwa. Kik wawe ni wadwa kawo watero oko to gin tok gikawo. Ero kamano ka kinde urwakowa e puodho kae, waneno olemo ma un bende un godo. Koro adwa ni anyis jopiny magi e olemo mwayago e puodho. To kwaseyago olemo, onyisowa maber ni mondo japur be kik dhi ma en bong'ur kata ywak. At least kibire puodho bede ng'ama japur nyawinjore godo. Makata konyisi na adiera olemo ainani kik inyisa na usni adek siling 20 tini wuon kaka jang'iepo kata jalno madhi uso ichaki dhi uso ne ng'ano gi bei mamalo. Koro wawinjore, japur gi jang'iepo nyaka winjre nikech ng'at ka ng'ato dwa dhi loso profit ne moro matin. Koro kata kibire puodho nikech pixi achiel kuom olemo ma en go mar machunga en pixi, variety mar pixi ni onya kawe kata inya kawe kare kae gi siling 10. Koro wach ni kawo kata mag 50,000 tikawo 10. In ang'eyo idwa dhi use samoro kata siling 20. Koro nikech nitie transport, nitie doyo, nitie goyath, gigo te japur konyisi kik dhi minyanyasa japur. Koro magie waseng'eyo bei mar farm. Wadwa dhi e chiro mondo wang'e ni to chiro bende kiuso gi pesa di. Dong mano kare, wadhi uru. Aya, kisea e puodho ikeyo nyaka imanye manyonge kata pesa. Gikinde ni wan e chiro, adwa ng'eyo ni bei ma iuso go machunga e chiro en pesa di, to e puodho kuma naecha to en pesa di. Gikawuono ni adwa ng'eyo ni kit machunga ni en pesa di. Ma pesa di gisani? Ma e siling 70. Ma olemo mar machunga mating'o ni en siling 70. Koro wago kwan. Ma 70 tena achiel. Wachni ni kod gi 10. Ti uso gi siling 70. Mano nya bedo pesa di. 70 times 10. Well, for example, kikwadhi mabor, mana 70 times 10. Pok wacho ni gina 100 kata 200. Mana 70 times 10. Koro bende in gi paro moro ma iwacho ni piny sani otek kabisa. Bende nya wacho ni sani piny to tek ok wadagi otek. To ang'i bed piny kiyuagori pile ni onge giminya ketei, onge chiemo minya chamo, onge kit uso minya uso gimoro amora. Dong mani dhi bedo jamriambo? Aya, in kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi. Inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa ma en 236600, kata inyalo oronwa ote kitiyo gi email address marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. To in jalno mikawo kinde mar neno chenro odiochieng' maka monda kawo kinde ni mar goni erokamano ahinya. Ka bende awacho ni kionge an Alori nyaka Black gima lich manya timo onge. Omiyo gi kinde ni to nikech nane puoth olemo an gi machunga, olemo mar machunga. Dogede ber kan babilonugo. Madhe adwa ni ng'adna ma. Kigi wacho acha na Lori ne. Niyo Alori wuotho odhi olemo to ko bilo gimoro. Donga dhi bedo jamakosa. Iwacho na bil ma. In be bilane ma. Wabil. Adwa nyiso ka bende en gi machunga mar ndadhu nitie koso ndemdem. Bongo mit. Kar wuotho yie wachak warom juma manyien. Luonga na Lori nyaka Black. Oriti masani.
Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala. Donji e viewsasa.com